Kamachielo jotuk tim mar Gor Mahia onyis mondo mi oket maine tukege 5 modong mag ligi KPL season ni kendo gitim matek mar yudo duoko makare. Ne giloso romo mar migago mano bagnegi jotugo go bang' loch manyore tukgi kod FC Leopards gi patron mar Gor Mahia Eliud Owalo wacho ne yudo loche tuke duto modong e yorno makende mar ting'o kombe ka season orumo. Jotugo bende nodhi dala ka gin kod mich mar omenda tok singo mar $1 million mane ochiw gi Owalo chopo e wang'e. Kogalo koro biro keto ikruok margi ne tugo e kindgi kaka Mega Homeboys odira mabiro. So there you are, that's the $1 million. I want to advise you to take one game at a time. Don't think of the 5 matches. Just think of the next game. Like our next game is in Kakamega, isn't it? Think of winning that one. Yeah? Plan for it and win it. Just the same way you plan for the derby and won it. Then after that, plan for the next game and win that one. And then we shall, if we continue like that, we shall have locked up the remaining 5 games, as opposed to thinking of them wholesome at one what?